magitiyogo kopim kod kinde machien. Kata kamano gimedo kwayo obila mondo owe tiyo gi teko mokalo kuom jopiny ka jopiny mang'anyo bende otim kamano kod kwe maonge ketho chik. IPOA medo lero ni kinde ma obila nyalo tiyo gi teko ka yore mamoko mamuolo tamore tiyo, teko omiyo gi thuolo mar dhi gi gino ma gineno ni chik mapacho ka. Kapo ni obila otiyo gi teko mokelo hinyruok mar ng'ato, to obila omiye thieth mokwongo kata first aid. Kamano bende obila motiyo gi teko nyaka go lipot ir jatende. Kapo ni teko mar obila otiyogo okelo tho kata hinyruok marach, lipot nyaka chwal mapiyo ne IPOA. Ka koso timo kamano, luongo okang' mager mar chik mondo okawne obila no. Familia mar Rex ka nyika Masai yuago nek mare tok goye lisasi e ng'anyo mane obagi nyoro e boma ma Nairobi. Giwacho ni Rex ne ogo lisasi kod obila mane okorwako le polis, ka gisani girito nonro mar bero mitimo e kar kano ringre ma City Mortuary kama ne otere ringre mare. So the friend ndiye alinipigia simu akitumia simu yake, akaniambia wakati wametoka kazini walikuwa naenda mahali town, wakaambiana in case of anything tukutane afya center. So wakati walikuwa wamesimama mahali sikujua ni wapi, hapo tu karibu na archive kulitupwa tear gas. So ile direction walienda kukimbilia, hapo ndio alishutiwa. Kufika huko kitu saa 9 hapo, katulia tu around kufika saa 1 hapo, sikuwa nimetoka nje. Ndio wife ananipigia simu akinijulisha. Sasa unajua alikuwa anaongea kama simuelewi kitu anasema. Sasa kutamka Rex yuko, nilikata tu simu, sikuamini yani Kenya ananiambia. The only crime that Rex committed was to fight for his own rights. The only crime that Rex committed was to fight for the rights of Kenyan citizens, was to ensure that the high cost of living is lowered. And we are demanding as members of the public, and we'll pursue this to the end, to ensure that this police officer is arrested, is persecuted, and is jailed for killing Rex. Jotend kweth mar Azimio dwaro mondo ogai mar obila Jafeth Koome ogwe tao kaluwore kod nek mar Rex Masai mane ogo lisasi kod obila nyoro e kinde ng'anyo chuny boma ma Nairobi. Kotenegi kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jotelo mamoko, gidwaro bende ni obila mane ochwado Rex lisasi ochunge tich kendo kawne ondamo mager mar chik. Rex, like all his comrades, was peaceful, unarmed, and non-violent, but he was senselessly gunned down by a police bullet. This is a tragic event with far-reaching consequences. Our coalition is extremely disturbed by Rex's fatal shooting. We have far too many memories of these tragedies, and our thoughts and prayers are with his family, with his friends, and the community that has suffered such a terrible loss. We stand with Rex, his family, and his comrades. We pledge to offer all our help required in seeking answers and justice. We demand that these perpetrators of police brutality be arrested and charged with murder before a court of law. For the media, I think we want to thank you for the highlighting of this very successful protest by the Gen Zs. You are also victims. Many of you actually got injuries. We say poorly to you, but we are also saying you must join us in taking action against this police brutality. We have to come together as Kenyans and make sure that Kenyans get the right thing that is supposed to help them prosper as Kenyans in the future. To the Inspector General of Police, we demand that you resign. Koome, we know that you are vicariously liable to the murder with malice aforethought of one Rex. Duol mar governors okwedo kang' ma migawo mar omenda dwa kawo mar nduso bilion 5
kowuok ewi omenda bilion 400.12 ma onego chwal ne counties e hik omenda mar gana 2024 gi 25. Jakom duol mar Governors Anne Waiguru wacho ni nduso omenda makamano biro thiro chenro mag tije e counties duto mathur ka komedo ni sirikal mamalo ema onego winj pek ka poni sirikal orem choko omenda madwarore mar budget. Bende gidwaro ni migawo mar omenda ochwal ne counties omenda bilion 63.6 mapok ochwal ne counties mar dwe mar 5 kod 6 higani. We note with concern that the National Treasury intends to reduce the county equitable share by 5 billion from the 400.12 billion allocated in the Division of Revenue. We therefore wish to state unequivocally that the Council rejects this proposal in totality and demand that the National Treasury retains the county equitable share as enumerated in the Division of Revenue Act 2024 after the mediated process. The Council calls for immediate release of equitable share of revenue owed to county governments for the months of May and June 2024, amounting to 63.6 billion. This is to ensure uninterrupted service delivery at the county level. Governor ma Kisumu Anyang' Nyong'o kwayo piny owacho mondo tema matek neno ni port manyien ma Kisumu oyaw kendo chako tiyo kaka yorno mar bero hand nam e alwora mar nam Lolwe mondo okony e jiwo uchumi ma pacho ka. Nyong'o mane oyango ni ka port no ok obi oyaw mondo otim en ketho mando jopiny ka owacho ni magi biro thiro dongruok. Ne oloso e seche mane oyuoro e romo mar jiwo ohala mar nam ma pacho ka mane timore Kisumu. Jakom boda mar Kemrif John Safari Mumba to oyango ni pod gibiro dhi nyime kod siro chenro mar nonro kotenore kod weche nam. Excellence, and I believe we are already excellence in innovation research for sustainable blue economy and fisheries development. While our mission is to generate and disseminate information, scientific information for sustainable development of the blue economy and fisheries. EPRI will continue to support innovative research for improved management and development of sustainable blue economy. I do hope that the government will listen to my voice and make sure that this precious resource for the blue economy in this region is made dynamic, productive, and engages with the public in the resources that are waiting there for further development and use by the people. The conference has been very effective in meeting its purpose, and Kenya will continue promoting the blue economic agenda in various aspects. The ministry shall continue to implement the recommendations. The ministry will also continue development of appropriate capacity for exploitation of the fishing industry. This one includes development of landing sites, both at the coast. Riwruok moro ma ok en mar piny owacho ne oyueyo alwora ma boma ma Bondo e okang' mar chwalo ler e tudruok kod rowere mag bomano. Kane oloso e chiro ma Migingo chenro mar yawo bombe mane odinore kod lero kuonde wito yugi, jatatije Shofco sub-county ma Bondo Lucy Omondi oyango ni chenro no ma otisi ni Youth Voice dhi konyo e kelo rowere kanyakla elero alwora kendo duoko piny tuoche mikelo kod chido mag alwora. Jakom mar chiro ma Migingo Isaac Olango opwoyo okang' makamano kendo jiwo riwruoge mamoko mondo bende odonjie weche machal kama magi. Uganda ka waseyudo ni joma tindo miluongo ni youth en 75%. Omiyo kolosgi mokonygi moketgi yo makare to community biro lokre kendo biro dongre. And that program is called transformative process of the community. Koro Youth Voice ni kaka wuono mondo oket ler e Bondo town molo e chiro kama waseneno ka yugi ng'enye yugi pile and piling margi ni kelo problem, kelo tuo, kelo lwang'ni, kelo gik maricho. Omiyo awaneno ni mondo wanyise ni youth nitie gitime mano mondo ji ong'e ni
ji mondo ng'e ni ler ema nyalo miyo dhano ti kamoro kendo dongre maber. Ka osebedo ka thago wan nikech nyose chako dum kendo nyose chako yware koro kendo gi jo county nikech nyegi gole kendo gichako weyo bedo bank maduong' ma koro kendo nyose chako lo problem. Koro gima nyalo wacho maduong' anyalo jiwogi ni kik giwe tini gi ka gimed dhi mbele ka gitime kuonde moko bende within Bondo constituency kaka gitime no kamoro amora moko bigi okende mondo kel ngima maber ne the surrounding modak kuonde ma gitime gini kaka koro wayude Migingo. An mane mor man go on behalf of jo Migingo. Rowere kaunti ma Homa Bay bende koro owuok oko ka kwedo paro mar chik mar omenda mar 2024-2025 mane okale od bura odiochieng' manyoro. Rowerego wacho ni gisiro lwedo rowere wetegi ka giwacho ni mae thuolo ma nyaka piny owacho winji duondgi kaka rowere ma osebedo ka neno matek e pacho ka nikech ochumi mar Kenya mani malo. E twak margi e boma ma Homa Bay, rowerego bende owuok tung' mosuo gi jo od bura mane ogoyo ombulu mar siro lwedo paro mar chik makamano ka giwacho ni jo od burago onge gi jo Kenya chunygi. Kenya mangima watamore kendo kaka Homa Bay County ka ne pod waling lakini waneno ka sirikal oduogo ling kendo gido winjo duondwa rowere kaka county ka kendo wacho ni next week Tuesday I call upon all youths ma Homa Bay County ka rowere king'e ni nyathi school in rawere mutieko school ija piko ng'ata Tuesday wadhi e ndara. Yudo ka mostly majorly youth sani as panao gionge tich. Yudo ka ng'eny gi timo biashara matindo tindo. Yudo ka ng'ato boko tong e streets and mane kama wane are living. Yudo ka the government is again coming to impose a taxation on imported eggs. To the higher percentage mar tong michamo Kenya ka bedo imported from Uganda. Koro this one ma weyo wa kamarach sana as youths. Sani wawuogo oko kendo ka wawuogo oko mondo karomo 2027 wakao kura. Ji milion 53 giko ka okura. Bunge cha waloko te. Bunge ka waloko te watiekore gi siasa marachni. Jogi kelo paro mahinyowa. Whatever is happening in the country right now, we are surprised. Even our representatives cannot read from the reactions of the people. It is a very sad state of affairs. I'm so proud of Kaluma, our Honorable MP, Kaluma Opondo, for saying no to the finance bill. And on Tuesday, we are going to riot as Homa Bay Gen Zs, and I'll be the front line of it. Jo Gen Z oramo. Kata kamano, weche mag